Ne Maiko di maber kabisa. Paul wo Nyaimbo en jo angla. Iwinjo gi Tonny Wuod Kolwa. Tarik 25 dwe mar 11 nobedo Saturday. Wan Nyandiwa. Iwinjo wan Nyandiwa kumoro miluongo ni Breeze Club. Nyandiwa jo Nyandiwa. Ang'e maber ni kanyo time Nyamgondo nobe. Wabiro. Iwinjo ng'ama ne chwak budho kanyo en an Omari chieno jamona mbele chiene mineno mbele ming'o we paro maricho eming'ondo boka wadhi donjo kanyo maber maratari donjo wachulo te nyaka tax ir bi mag 200 kende to kopo ni piny otami ahinya tibi gi 100 tichaki medo 100 iwinjo maber kabisa ne joma nyiri bi gi 200 wero ni ng'ado nube bigi 200 nikech une mowacho gani what a man can do a woman can do better. Omera waromuru Nyandiwa sawa waromuru Nyandiwa tarik 25 Saturday joma wacho ni Omari yawa ibiro Nyandiwa karango this time round wabiro kanyo gi Tonny Wuod Kolwa kod Paul wo Nyaimbo akoni ni mit baratari Omera utamo maisa wanere uru bwana wanere ajawa wanere uru ka Nyamgondo mane umie kodu maber kabisa ni Omera wa mama nochakore chon Nyamgondo nutie tie kaso chieng' moro kodhi golo mono kawo gik mono lo oromo gi dayo oromo gi mama kaka nodonjo ni kaka mwandu nodonjore but chieng' mano be mwandu odhe te wabiro Nyandiwa.